Weekend moro obedo yo machalo nade? Uneno en moro mabor ahinya. Weche mag siasa bende iwacho ni sani gidhi ka gidok piny to nitie gik ma pod timore e sirkal. Achak kodi Augustine. Weekend wabedo kod weekend mabor maonge direction maler. Wabedo kod holiday ma ji kia ne ni utamaduni kose en which holiday. Iwacho adier ni ji kia koso in ema ne ikia An wach? kiwinjo kata ka jopiny wuoyo, jopiny wacho ni an kata ka wawuotho e town, kata na Jumapil nyohingo nyoro. Nikech ineno ka holiday mosetimore mang'eny mag sirkal, kane kwa chako paro ndalo machon. Kane ben ndalo moro to nodwa bedo kod iluongo ni Moi Golden Cup ma ji nodhi Nyayo Stadium to Moi wegi ne obiro kacha to ji nodhi otugo piche to nitie, ne nitie sherehe moro to kata na ja ker mar piny nyo jowuoyo gi jopiny, lakini iyudo ka nyoro cha nyo onge gimoro machalo kamano. In fact, jatend piny owuok Tanzania kabiro Kenya, mano e gima nyotimore nyoro. Nyo onge gimoro amora kata jatend sirkal moro nyo wuok kowacho niya, wan ka jo Kenya odiochieng' ma kawuono ni wa celebrate gima kama kama to wasechopo kama kama kama. Gima nyo gima nyo gima nyo onge. Kendo iyudo wantie koda very long holiday maonge directions. Jopiny obedo abeda kamano kata Jumapil oingo. En Jumapil ji dhi e kanisa lemo, ji lemo, ji duogo ot. Onego tim ang'o odiochieng' machalo kama? Ne chieng'no ma utamaduni day. Po nono nitie ng'ama neno Ramogi TV kawuono ang'er ni gima Augustine owacho kawuono nyalo bedo maber ahinya ka ji time chieng' nyasi machalo kata chieng' yueyo ma kama. Nyoro ka pinje ka Meru gini, josemo mag Meru ka nyoro, nyo gi celebrate culture. Utamaduni day ji celebrate weche matimore mag jopiny mag culture matimore e gwenge ma kucha. Kila gweng' nyo celebrate weche ma ji biro kamoro achiel. Joma gino kanyo ineno Larry Mado nyoro gi odhi kamoro ma ji tuge nyatiti. Matiende ni o celebrate jogo.